mar Switzerland. Rais wa Jamhuri Duol marango chenro mag jofwambo e pacho ka Media Council of Kenya oseobila kuom monjo jofwambo e kinde mag mako weche motenore kod ng'anyo ma osebedo kadhi nyime. Jaratije mar Media Council of Kenya David Omoyo oyango ne jofwambo 24 osemonji gi obila e kinde ng'anyogo, kendo duol mar IPOA okwach kich kod ogai mar obila owinjore koro riwre mapiyo kata ruye mapiyo maneno ni jofwambo go oyudo ratiro margi. Romo mane gibedo go Naivasha mar lalruok ewi midhiero mag jofwambo go bende ochwalo ywak margi kod ne IPOA magin kata weche magin godo ewi midhiero mag onge mar pesa e kembe mag fwambo gi keyo. What we have currently during these Gen Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases. The police should be investigated and should be really brought to book in terms of accountability. Pod wasudo nyakwaramogi duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyango ni timbe mag tiyo kod obok mabandia mag somo gin moko kuom yore ma jomoko tiyo godo yudo tije magikone to miyo ichulo gi osara ataro mar chik. Ka giyango report nonro mane gitime kind tarik 1 dwe mar Ang'wen nyaka tarik 3 dwe mar Auchiel gani, EACC olero ne gisechwalo buche 39 mag mibadhi ne apis jamin buche ma pacho ka mondo mikawnegi ondamo mowinjore kaka George Batilero nwa. Kokalo report mogol kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC kaluwore kod nonro margi mane gitimo kind tarik 1 dwe mar Ang'wen gani nyaka tarik 3 dwe mar Auchiel gani. EACC oyango nonro mag mibadhi mane gitime gwenge mopogore opogore e pacho ka kendo chwalo file mag nonro go ne apis jamin buche mathurka. EACC oyango kuo mag omenda e kinde ma ichiwo rak kod tiyo kod obok ma othedhi mag somo e yudo tich kaka moko kuom yore ma apisa moko osebedo ka tiyogo e yudo omenda ataro mar chik. EACC luwo ni kata obedo ni ne nitiere ng'ure wi kaka ne oti kod omenda e bero par jot mar jalup jatend piny ma Karen e omenda mag 2012-2013 ma chudo mare noduogo time e omenda mag 2013-2014. Oyangore ni onge chudo masanja manotim manyalo nyiso mibadhi kata obedo ni jal mane omiyo rak mokwongo ni ochungi kendo fain no osechwal ni apis ogai mar jomin buche mondo lore. Nonro no oyango ni apisa moko mag kaunti ma Bungoma ni otiyo marach kod $1,011 mane giolo kowuok e od thieth maduong' ma Bungoma mondo gichwal godo milome e kedo kod midhusi mar korona higa mar 2020 kendo gikwayo apisi mar jamin buche mondo yaw bura ne apisa 6 mag kaunti no mane tiyo e kinde no. Lipod no bende oting'o nonro mar director ma ochung' ne weche mag lony manyasani e kaunti ma Kisumu magikoni ne otiyo kod oboke mabandia mar somo e yudo tich kendo chamo sara mar $4,656,211 e kindiga mar 2020 kod 2023. Director no wachore ni noloko duoko mare mar oboke mare mar somo ka okoni ne oyudo C+ e klas 12 ka adier to en ni ne oyudo C-. Nonro mar EACC bende omenya apisa mar nonro e kambi pi ma Nairobi magikoni ne otiyo kod oboke ma othedhi mar digri e weche mag chike manowacho ni noyudo e mbalariany ma Moi. Nonro no yango ni apisa no ne otiyo kod oboke mabandia kendo yudo tich ataro mar chik ka e kinda 2017-2023 ne osechamo sara mar $8,998,710 gotongla par ka koro idwaro mondo donjne kuom yudo mwandu e yo ma miriambo. EACC bende omenyo apisa mar obila mar okwach kich ma Kisumu magikoni ne dwaro mit bilia maromo $500,000 mondo ne owit oko nonro mane otimo ne achich moro ka achijno nosemi $200,000 kendo buche no osechwal ne apis ogai mar jomin buche mondo donjne. Kaluwore kod nonro mar duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ewi weche mibadhi, fainde 39 osechwal ne apis jamin buche, 29 owinjo bed ni mako negi bura e doho, 4 owinjo kawnegi ondamo moyiedhi ka 6 to ne ginyiso jamin buche ni mondo mi olor. Nyaka gie sani apis jamin buche oseyie chwalo e doho buche 2, 3 dhi kawnegi okang' moyiedhi ka 4 bende apis no oseyango ni dhi lor. EACC koni 11 ibiro med timnegi nonro ka fail 1 to giwacho ni ok nyal makne bura. Apis jamin buche bende ong'udho oko fainde moko maromo 4 mane dwani mondo chwal e doho kendo golo chik mondo timnegi nonro ma kare kendo kawnegi okang' mamoko moluwore kod chik ka EACC yango ni pod girito wach mowuok e apis jamin buche ewi fainde moko maromo 14
manochwalnegi. George Bati, Ramogi TV. Mago mag siasa nyakoro mgajwang' moko kuom jood bura mayande manyoleo mag telo duond bura mar ODM mogo badgi piny kendo singo medo bedo jokanyo mag ODM kakoro gisiro jok mowal ne lemo manyocha odong' nono. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino koni kata obedo ni osekedo ne ODM kuom thuolo malach kendo ae gi lwete nono pod omiyo gai mar ODM Raila Odinga duol makende. To dibed ni Babu ntiere kod paro mar biro kao para machiele kinde mabiro nyime nyakoro mgajwang'. Walter Nyambaga nobedo kode gi twak kendo my report. Bang' duond bura mar ODM riedo nyinge mag jok mogwel e thuolo mag telo, duond bura no moting'o jolupo gai momaki kod gavana ma Kisii Simba Paul Arati, gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif to kod Geoffrey Otsoti ma en seneta ma Vihiga, ka jakom mar ODM udhine gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Mbaka koro muche kind jokanyo kod joera mag jotelo manyocha dwaro lemogo ka mbui mar X moko kuom oganda nyocha chwako nying jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ka gipenjore gimomiyo ODM okomie thuolo e lemo e ODM. Samartelo kochopo Walter. Samartelo kochopo. Tubo mana neno gi wang'. Magi timore ka Babu Owino yandi ong'wano bade sati kendo dirore paw siasa kolimo konde ma Kenya kaka Kisumu, Mombasa, Machakos, Homa Bay, Vihiga kind counties mamoko. Mar loso kod jopiny kendo yaro mbi mare ne ten duond bura mar ODM. Kata kamano, bang' chwe puothe malong'o, jatelno wacho ni tijno onyolone mana kayongo. Pod wantiere chama wani ma e odwa, onya bedo ni ochwer, to odu kata ka chwer, tibet mane e ot kanyo. Kata kang'o madhi mbele ma osebede e odwa. To wabeda ni bwo baba, ene babawa. Seche ma lemo wuok ni koripogo lemo, seche moko nitie joma seche moko nyise ni seche moko babu ok ber. Lakini baba taero. Babu okoni chunye poko jok kod ODM, kendo siro jok moyudo thuolo mar telo ne chamano mar ODM. Bende okoni oonge kod paro mar chako duond buche kaka isunde. Gik madhi mbele e chama dwaro ng'ama very vibrant, manyalo tero chama mbele, manyalo riwo oganda te. Kata oganda mar onagi onego bed ni yudo telo maber manyalo riwo gi kabisa kaka Babu riwo jini. Omedo ni kata osetiyo ne ODM matek gi chunye, to hape okoleng'ore kamano. Babu wacho ni osiepe kinde kod Raila Odinga pod ongirore kendo biro chiwo luor ne Raila Odinga kaka jatende. Wapani sa pod omondo kabisa, mano wachalo ng'ama koro pod sendo nyoyo. Pod wantiere chama wani ma e odwa, onya bedo ni ochwer, to odu kata ka chwer, tibet mane e ot kanyo. Kata kang'o madhi mbele ma osebede e odwa, to wabeda ni bwo baba. Babu bende okoni thuolo mar telo biro chopo ne ng'ato ka ng'ato. Baba akienda babu ndio anabaki. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jaod bura ma Nyatike Tom Hodegi wacho ni jogo ma duond bura mar ODM okete listi kaka jogo madhi kao lemo opogore mag duond bura no nyaka koro go kogno kod jokanyo mag ODM. Siamo moko kuom jo ODM e kaunti ya Migori to wacho ni tend duond bura mar ODM osebedo kawayo gi oko e telo. Odegi wacho ni moko kuom jogo ma okete listi mondo kao lemo mag telo mar ODM gin jogo mag yongego kod adier kendo ginyalo kata go duond bura mar ODM piny. Wach mogol kod jaod bura no bire kinde makoro moko kuom jokanyo mag ODM e kaunti ya Migori wacho ni gin duond bura ne osebedo mana ka dwaro gi e kinde mag ng'anyo, to ka ochopo seche ma ipogo lemo kata piny owacho tiwe gi oko. Obedi weche mag party kata joma nyo mipost matindo tindo manyo ji oyude sirkand ni waonge go. Wajo Migori oketwa kanye. Nyo waino ka post te odhi Homa Bay. Wakono jakom Raila Odinga ni kamoro amora ma entie kaka wuonwa ni kochako yudo post moro machielo to ng'iwa gi wang' moro maber kaka jo Migori nikech nyo waparo ni ka Nyombadi osekawo minister mar finance to nyo waparo ni kom party ma Nyombadi nitie cha nyo winjo dhi Kisumo kata Migori. Ochilo se chunge jakom higni duto te. Experience mar Ochilo Ayako oyiene
bedo jakom mar party mar ODM, osebedo member mar kaka Raila wuotho kaka wuotho. Ka wa NDP wan go Chile party. Ka wa dhi LDP wan go Chile party. Loyalty ema miyo ji matunda. To makoro rach mogik ni wan lemo go te kaka jo Migori onge kama parwa. Daka na para koda biro nyakorunga juang bang sadek maro tieno chendo eno i morero kamano kumedo kete mana kaira mogi TV ne wasingo nyangno akawa moko kuom pacho enya koten record weche gi manyien no Jakom Gideon Midega nyakwar dor ka wodo yoma ugango wachone pesa mar jo piny lal to jo Kenya to winjo matek kama ikina bende koru chumi bende yulo wachone chende ni sichal ni oktima kare George Bati mano pache Mama Sonko Mikae Kiloki bende wachone gi won pari Kevin Adada men gibenta kantiki Ambubeni kodwa hechendro mengi wacho nitiere kono wuon gibende mabinga charo ge jo hala ma Orlando School te wach ni okaw mos wacho ni entiere kodwa nyaka gika ina bende ote mar Evangelist Virginia Sauke manen jadolo George Bati gi familia mar jo Kaete tegin kodwa chendo kata kamano gilalo mama please taete mane miyo motegno mane ja Kristo mano ero ruoth nyake iga mano gik mo ruoth koro kawe no ero Ramogi TV bende mno neno ero kama na nya mana ngeo mana mama Pilista mano min dume kendo aina chel kuom jok ma kinde ka kinde ne yudo puonj Ramogi TV wakwayo kwe mar chuny gi hocho makende kinde ne magen kod midhiero ka chel kod kwe machal kod mano mama Pilista bende na mina Banadaite daktari usebedo kugogo mbake chendo maratiro correct so mano mialunge ni min dume wa ene dume yes mama Keila mano Mrs. Ken Muga wagumo sahinya kuom mito mama ka chiel gi jachungo che mara Ken Muga kuom mano moyudo Nyasaye mondo miyo wekinde gi mabendo kale tem mager makamano eno bende kanyo ote mar mwalimu Jael ka entiere kodwa ka chiel gi mwalimu Bernard gintiere kanyo e county ma Migori wacho ni omora hinya gi chendro ni mar oimore Jokanyo ni wechego motenre kod EACC dwaro nonro mowinjore. Wacho kanyo ni gin bende gin tie kodwa kata kamano Samson Menyama Koga bende en jaduong' e gwengego ma Wahambla bende nyowito ngimane chan kane jumani wagoyo mosahinya Nyasaye mondo mi homi watch. Kana no ka Pastor George mar Road Jesus Fellowship kachiel kod Madam Vida mar Nyalkinyi Primary giduto gi ketera Ramogi TV Pastor Elizabeth pok no donga chien en gwenge ma Bongo Glow Church Collins Cyrus kachiel kod Gwanzu Obado kod Nadia duto te gi ketera Ramogi TV giwacho ni mana ka od gi kinde duto kendo giyudo puonjruok gi weche manyien e makare makamu wacho ni an bang' cha ndai chamo mumaya ngan bende koro I'm the leading candidate ma Ogonja nyani to daku sebiro manya kaka Ramogi seno manywa okay ang'eyo ni thuolo biro landi kod IEBC mondo ne kom no dong nono koro joma nie pap biro bedo e pap ero kama na nya Charles Odhiambo mano jatendwa ing'eyo Charlie Charles wacho ni entiere kodwa yo makare kendo mora wacho ni mondo miamose gi lweta mano waka mano mose nani gimore moko wena ka ang'ena toktent kikiweno isa koranja majaruwe wacho ni Bati Gilidi amor kodwa nyaka kokelo weche manyien oneno Mosca gisoso oduma sane gi familia mare apane piny no chiek Shemo tho soja wacho ni greetings brother and sister mano in closely following the news kendo amor Jomigori ne omi minority leader gitere mana mos mar ariyo but congratulations mathoth ne jong'wech mag Kenya. I strongly feel that jong'wech mapacho ka ok mi recognition moromo kata ok mi gidhial moromo record gi mosainya ne osiepa Ken Muga kaluwore kod masira mowacho no Wood Tsunami Ramogi TV kelo news malera ahinya jo ODM omiye babu gimoro mano Eriko Dudibaya Wudi Nyaseme ema wacho kamano entiere gwenge mag Migori kasto Omolo Wudi Nyakuoyo kantiere Asembo got Bondo George gi Lydia Ramogi chopo no malera ahinya kendo asedonjo kawaida gin en gi minot mare kachiel kod mano iluongo ni nyamin gi Lilian mar Opagla Papla gi Duncan mar Kitambo JSS weche manyien to morwa e yo makare. Mwalimu Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni entie kodwa neno weche gi live achiel kachiel kato wacho ni entiere ng'ata achiel kende mo wacho ni bang' Nyasaye to en Raila Odinga manyalo duoko gik moko malokre kaka ne ji ok par ni ero sani koro jatend piny
oyude nafu kokalo kuom winjruok mano oketo gi baba mano pacha Faith Muzomo awacho ni odhi Rwanda ne keto jatelo ne Chaumu Mafei openjo no dio mango Rwanda ne jotelo yuoro sama jotelo yuoro bende ber mondo bebe kuku mar jotelo no kaka jatend piny no winjore ochopi. Wakili Anne Nyoremo wacho kacha ni NT Ruai Nairobi wacho ni ODM odewe wang Babu Owino. Elisha Ochola kantie kodwa live kantie Mombasa. Benta Charles bende wacho ni NT Karen osechekien kaka pile e wechegi manyien mag oimore. Godfrey Owanga wacho kanyo ni Babu odhiadhi amos eno mawanga owuok Ombey Republic. Collins Otieno chune weche gichopo ne Nyamonye Karemo Junction wacho kanyo ni George Bati Kaumos kaito gen kanyo gi Byron mar Nyamonye Mustard School. Mary Ogembo mar Abitha Village wacho ni congratulations team Kenya kuom ting'o nying Kenya malo e tukego mag Olympics mobagi e piny mar France. Kawadhi yuo director Chieng'o Mwa mar Kisumu bende wacho ni ntiere Kibos Kocharamo Giler to wacho ni en kod wuode Jerry ma en achiel kuom Gen Z okwedo okang' mamalo tim mar monjo jofwambo e kinde magine tich. Wacho ni jofwambo mondo mi thuolo mar timo tijgi maonge kod luoro e yo moro amora nikech gin era meny mamiyo Kenya ng'eyo gik matimore. Monica Kumu bende wacho ni jo Kenya hoye wach mar Olympics no chalni omoro gi ahinya. Wacho ni en kodwa nyaka giko nyakoro mga juang dakika en 23 bang' saa 3 mar otieno chendo en oimore medikete mana Karamo gi TV nikech wayo matin kata kamano George Bati. Kawaduogo to pod on gima thoth e weche manyien mag oimore kik idhi mabor. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ungelipenda wimbo wangu wa Mungu Baba, iwe sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 575 hash. Na ukumbuke, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambayo nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro Mugia Jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakorom gajwang' chenro eno imore wadhi mbele gimi weche manyien. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ma pacho ka chano rieyo chenro mag tend kor gwenge ma pacho ka ma itawo gi jodong gweng' kendo keta pisno obed kaka achiel kuom bede migepe moyangi gi piny owacho. Pone paro makamano okadhi kaka chik jodong gweng' ma pacho ka biro dosara dwe ka dwe kaluwore gi chal mar uchumi mar piny Kenya. Omenda ma biro chakore Sh2,000 nyaka Sh7,000 ka esechegi ichan chak chiwnegi osara kochakore Sh2,000 e kinde ma ing'iyo kaka ibiro ketgi ayanga e chenro mag piny owacho. E oboke mogol gi migawo mar arita ma pacho ka, piny owacho golo paro machano keto lai mar nyuando jodong gweng' e chudo mar jotije piny owacho kaka yor rido tend kor gwenge mathurka. Kuom kinde mathoth mokadho, jodong gweng' osebedo katiyo ma onge chudo man kod lai makare kata chik mora matawo chenro magge. Paro makama koro geto neno ni oket chike matawo yiero mar jodong gweng', chike matawo kaka gitiyo, chudo ma ichiwonegi, chike matawo kaka inyalo chung'gi tich, yore mag kum mag nyalo yudo, ponone gi ketho chik kod chike matawo kaka ginyalo wuok e apisi. Piny Kenya sani ni kod sublocations 945 kod gwenge 1,162 ka paro mar chikno geto neno ni gweng' ka gweng' obedo kod jaduong' gweng'. Paro makamano chano chiwo chudo ne jodongo go dwe ka dwe. Omenda mani kind Sh2,000 gi Sh7,000 kaluwore gi chal mar uchumi ka chudo makamano koro ibiro chak gi Sh2,000 ponone parono obedo chik. Kata kamano, paro makama ok orwaki gi moko kuom jodong gweng' maneno ni omenda mar Sh2,000 tin kendo ok nyal romo gi tawo chenrogo kata obedo ni en tich ma gisebedo ka gitimo maonge chudo. E sublocation ma Kasule, Kawayo Unity County ma Kisumu, waromo gi Vincent Seda Ogendo ma osebedo jaduong' gweng' kuom higni 10 mokadho. To king'iye to ken duoko moromo nikech ing'e ni kata kichuli 7,000 to tich mitiyo to pesano ok nyal konyi ahinya. Ten mani koro kaka village elder en ng'ama osebedo katiyo nono ko volunteer. Koro kata koyudo 7,000 no onyalo tiyo nikech machi chanyecho notimo nono. To mato koro en gi at least something. Seda wacho ni pononi oket yiero ma ipiemie tijni jogweng' ok biro jogo matiyo negi gi chunygi kaka gisebedo ka gitimo. Ka en kamano to jomo bedo katiyo gi onego beni gin ma mondo giti to ka koro moko koro we tich tinyalo keti jomoko kech kokel ng'ama nyien mapok ong'eyo village maber to samoro nyalo bedo gi challenge kako nyalo handle weche mag village. Owacho ni piny owacho dine oketo chenro no maket kod mano ma jochung' ne wards kata ward administrators ma ichulo malong'o gi tend counties mondo me gin bende giyudie sir manyalo konyo gi tiyo tijgi makare, gino ma bende osir gi moko kuom oganda. Village administrators ka aparo ni gin gi implement mana county policies e ground to wan bende wa implement national government policies in the villages. Koro gima nitie kan mana ni gini ng'eni koro chudo margi ber mopogore gi marwa midwa miwani. Koro kanyo kane ber adier king'iyo tich magitimo to gima jaduong' gweng' timo, jaduong' gweng' nigi tich mang'eny moingo kata mar county administrator cha. Onego chul jodongo nikech king'iyo kaka giyalo ga cases moko mag gweng'. Bing ni pesa ok chulgi ga, iyudo ka gi take side. Lakini koro ka pacha, onego pesa ni beni pesa ni imedo gi bedo mang'eny matin. Adier ng'ato ka tiyo to onego beni chule. Mane ma dhi miyo ka ng'ato tiyo, to tiyo kod ngufu, kendo tiyo ka en kod adier, ni gima otiyo no jopiny gadier. Kata kamano, moko kuom oganda to wacho ni ok gine ngang' tich maduong' ma jodong gweng' timo ahinya te kor gwenge ma pod kuo matindo tindo timore kendo weche moko mag njore bende pod nenore. Wach gweng' igo ji pile gutino ka gitino kochopo saa achiel yani osechak goji kata nyocha nogo ng'ato mana area mar kama kakae. Ponono ni paro makama okadhi kaka chik jodongo manotie kinde mokadho biro yudo chudo ka oya kuom piny owacho kendo ibiro yangi ayanga kaka jotije mag piny owacho. Kawasune nyakora mogeni apis jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo Ben Suda kokalo ya gulu mar ngaf
oyango chenro mar gero chiro ma nyasani maratanga e kar chungo Bura Mandhiwa. Gedo madhi muonyo omenda maromo siling $25 mar konyo e ting'o malo chenro mag ohala e alworano. Kolose kinde nyasi mar keto mise mar gero chirono, jaod bura ma kaunti no Joyce Osogo Bensuda okoni gedo mare obiro kaluwore gi kwayo mag johala osebedo godo e wi kar uso marach kuom higni mathoth e alwora Maratanga. Gedo mar chiro Maratanga mabiro kawo dweche 5 igeno ni biro kelo fungruok ne johala Maratanga ma osebedo katiyo e lwasi ma ok ni kare. Ma en chiro mar ariyo magulu mar Ngaf gero e kaunti no bang' chiro maramba e kar chung od bura ma Kabondo Kasipul. Omiyo anachung' ka kawuono mondo mi hand over ne introduction mar ground breaking ni empowerment of youths, empowerment of women is critical. And here waka the youths kara joma dongo we have fundis. Adwaro ni mondo empowerment of team ne nyithindo ma yowuoyi man ka to kendo kik gitim study work ni giwacho ni magi opugna somo. En discipline, en tich maler, anoka chulu contractor mabro chulo. Supply of materials. Wabwaika angeni nitie kuoyo. Wabwaika nitie jok manigi hardware simiti. Wabwaika nitie jok manyalo supply musumwan. Wabwaika ko nitie parts mokikero gi matafari. But they will have to do the testing. Koro ko chiku nukel materials for testing. Ikelo to bedo tested to gini maybe approved. Kagi yie to gikao. To kikelo material bedo tested the right one. To kitimo supply kitimo wrong. Oh give it you. Jopur mok tin 1,200 mag oganda mar kido mar soya e gweng' ma Nyadenda kar chung od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay oyudo fungruok bang' riwruoge moko ariyo ma ok mag piny owacho chiwore mar konyo gi manyo chiro ne mwanduge. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jopurgo bende ni koda dero maduong' ma gichoke soya bang' gologi e puothe. Kothe ne oketi e senta ma Nyadenda ka chur bura ma Suba South gi riwruok mar Soko Fresh kendo pong' kod ogunde mag soya ma jopur ma ok e gwenge mag Nyadenda osebedo ka golo e puothegi. Gweng'ni osebedo ka golo soya mathoth kaluwore gi kinda ma jopur ma 1,200 osebedo ka keto e pur mar soya alworano. Kata kamano pek ma gisebedo ka gin go en koso chiro ma gitere soya ma gigolo e puothegi. Gino mano miyo riwruoge ariyo moko mag piny owacho kamoting'o Cereal Growers Association gi Thrive Agric ne obiro kanyakla mar negi chiro kendo tudogi kod jonyiewo ma omo soya stone gino ma osekelo negi fungruok maduong'. Watimo gimoro ni aggregation fair. Wada nyiso japur ni sani nitiere chiro mar mwandu ma gigole puothe kopogore gi chon ma koso chiro ne tamo japur mondo mi kik dhi pur. Iyudo ka japur opuro kaka soya beans ma koro iuso ka mang'eny sana. Soya beans ne jopur puro to kendo gikayo maber kabisa to ka chopo kar chiro to koro chiro onge. Farm to Market Alliance watudore gi chirni mopogore opogore kaka Soko Fresh, Thrive Agric, Crop Soko mondo mi jopurwa oyud chiro margi. Purwa kelo mwandu gi aggregation center makae to giyudo pesa gi kanyo. Onge wach moni chiro ka mwandu odhigo kore ka ilaw pesa. Koro ma is something nikech ka wawacho kae sani Nyadenda kae season ni kende waseuso about 20 million mar soya beans modhi ne japur maka. Riwruoge go wacho ni dwaro margi en medo ting'o malo pur mar soya gwenge mag Nyadenda kaluwore gi soya mathoth ma jopur gole puothegi to pek ma gin go en nok mar chiro. E stoni jopur tere soya ma gigole puothegi ipimo kendo ichulo gi pesa mana gi kanyo ka gidog e utegi kendo ma osemiyo gi mijing'o ka jopur mag bando bende ginyiewo bando irgi. Mwatimo maduong' en ni wang'iyo ni wanyalo uplift smallholder farmer nade e Kenya kae, basically in Homa Bay. Biro area mar Nyadenda ni because wabiro kao soybeans ma ikwa mar ariyo nyaka ne wabi e Kenya kae. To area mar Nyadenda kae wase prove ni nyalo kelo soya mang'eny. Nyaka ne season chakre nyaka sani wase golo 10 trucks mamano is equivalent to 120 metric tons so far. To mapod wan gode store wan gi 300 metric tons mapok wating'o. Jopur mag soya gwenge mag Nyadenda wacho ni nyaka ne riwruoge ariyo go chak tudo kod chironi. Ngimagi oselokore kata odoko ne gin kod pek moko magineno e chenro mar kit pur magitimono. Yudo cash crop ne puk no yudoga mastedi ka soya beans. Turu soya ka aparo ni ngima sani kuro lokore.
to nitiere challenges kata ka gimoro ber, nitiere challenges moko ma wan bende wa face kaka farmers. One, transportation and very bulky, very challenging. Kidwa wuotho samoro from kamoro ni Kasinga kibiro nyaka aggregation center kaini, biro ka japur ose spend a lot e kore kanyo. Koro kitambo usoya neno iyudo ka beto poge diere gi transportation. The number 2, waonge gi the current variety maber. Wayudo ni mbegu matiyogo osebedo recycled land again. Ne watieko oganda wadonje soya. Koro soya sani omiyo ji te yudo pesa e sub location ni. Ji te nyalo ng'eyo kaka gi spend pesa gi nikech gitiyo ne matek e puodho. In fact koro ji te are happy. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Report no moya county ma Homa Bay tero a yweyo mar ariyo ka bende hosekalo dakika 37 bang' Sadek Marotieno ne kwayo pachika cha Samuel Oyugi wacho kanyo ni Homa Bay omiye pin location mar kama soya ntiere no odwa dhi en bende kawe soya Oyugi amanya na Alia Beach. Aya, Jegi Sachien kanti mbita Emilio Tieno bende wacho ni entie kodwe chendo. Mary Lavender Hillary wacho ni huyie gi wach mababu wacho ni odu kata chwer to pod en mana odu kanye mibede kumidhie onge wacho ni mago wacho ni words of wisdom. Otis Nyakwanya wade wacho ni entie Suridala. Minode Lydia Tieno kantie sindo nyithinde Kamara Beli koda Winga Brelia wacho ni giduto ikete mana ka winjo nyinge go chalo nyinge jo Halana. Ero kona ya kanyendo adeno ka jadolo Christopher Malela Woodgame Komolo wacho ni George adwani awach ni kwe ma kawuono Kenya nitie go ber na ahinya kaka jadolo kenda mora ahinya gi wach mar kwe ma kamano. Esbon Midida bende nitie wacho ni from Migori County Kanyasa woda winjo to jomoko wuoyo from Migori go gin ewa jumbe manyateke koso gin nango, okay? Alright, penjo kamano. Kasto, Jomigori beda mos, giwere giweche mang'eny, to mbadi ni Airtel. Otherwise, I'm watching from Kano, Kamailu Mani. Whip chaya kany. Whip chaya kany. Whip. Whip woka Soba North, Manomili. Kasto, minority. Minority. Ya Urbura Masuna East. Suna chanti Migori. Correct. Mano jabunge gi Philip Ochieng director marwa. Jomigori koro ware. No, Jomigori gina ambitious kaka piny mora nyalo bedo ambitious. Koro Migori opang jo Kisumu. Kanye kama nolose ndara gi Goldi. Maka luga japenga chiel mar Bomb Center wachine ni yo makare gin gimindo de Pamela Chieng koro wadi gi Kevin Omolo bende gin entire Nairobi la Kisama omora inya kasto Wilberforce Otieno konien ne gidhi gi jatend piny Rwanda omor ni koro jatend piny kendo chako yudo thuolo mar chako limbe bendo dhi osome paro bang' bedo e Kenya ka kum thuolo. Pastor Father Peter Jwang Orono wacho ni bati amora inya kodu kenda mora inya gi weche manyien achiel kachiel kakukele ku Ramogi TV kwe mad omed bedo wacho ni pod gima kero timo onge koro okay hapa ni mano ndiko cho Ramogi TV ler ahinya ei Onga City aduan ariwo baba kod Rais Ruto lwedo kum kelo kwe piny Kenya hapa ni mane ote maduong' ndiko kai. Neno bende kanyo ote mano mar Faith Mzomo ochako wacho kachane wacho almost ne wuod Rwanda mabene ne ntiere pacho kae mane yalo injile yorwer wacho ni osegwedho ganda hinya nyaka nodonji kendo ganda mor gi siri moko no kelo nyiso ji siri mag jo Rwanda puonje jo Kenya ni siri en nga wacho ni en gino bendo gisedhi goma yo makare. Job Jagongo wacho ni NT Eldoret wacho kanyo ni men gi Grace Jagongo kod Jagongo's family gite gintiere kodwa kendo gimora hinya. Ongaga Alan bende wacho ni Kisumu iko locked. Woodrongo wacho ni entie gwengego Nakuru kaeto nyisa kanyo ni aor ni mos George Bachi mano Woodrongo wacho no mora hinya gi chenro ni mano mar oimore kaeto wacho ni jatend piny
koro chal ka gima kine owuok kamano chal ni koro pacho ka kwe koro sedonje kendo oganda koro ntiere kod Reverend Jared Owiti kantiere Rongo wacho ni kantia wendo wacho no mora hinya gi chenro sija bende koro pod gi yuago baba gi mabende nyowito ngima gi kinde mokadho wakoyo mana uchu mar Nyasaye kinde gi mabende koro tema kama gi thoro donjo George Bati mana lamo kinde ka kinde. Erokamano Aramogiler mokalo manutieno Jakoyugi emawacho kamano. Dan Akuche Jakakelo Mix Babu Owino Chunyo DM obed mana gi geno wacho kamano. Kasto nitire jal mabeno ndiko na wacho ni Enruni ndika ni Enruni. Kasto Mark Midega nitire San Francisco USA Atlanta Georgia wacho ni enbeno neno e weche manyien mag Oimore tinende ne wacho ni mora ahinya gi weche manyien mag Oimore. Won Jared Owiti luongo ni mano Pitalis Owiti Ganda mano Jakanyamoko mabende nyowito ngimane wa gino ni Nyasaye dhi miyo gi hocho makare. Nando bende ote kanyo mochwal kae gi Pamela Koth wacho ni osebedo kodwa chenro kendo mora ahinya gi chenro ni kae to gi kuwe mabende sani ntiere piny Kenya. Joyce Achieng kantiere Mbita inbeani ni kati wacho ni sedonje chenro kendo mora ahinya gi chenro ni. Nando bende ote kanyo mochwal gi Otis Nyakwar Nyawadi aparo ni mano wasesomo. Vitalis Achieng wuod game Karariu Vitalis wacho kanyo na mora ahinya kolo weche gi jodong gweng yuak sama ko edwa timnegi maber koro eka giketo mahitaji mingi mara pesa mara obedo nade wacho ni gi kaka matin maruotho semiyo gino kata mana 2,000 wacho ni jodong gweng ochak go achaka holo nono mane gin tirego choncha kaito wacho ni jo ODM mago koko wacho ni koro oriwre mondo tego position mondo gin bende gimak bath piny kono wacho ni jo Kenya ol gi uwi mapile ka pile wacho ni sani koro winjo be ni ji bedo gi kwe kendo tich emodhi mbele kaito wacho ni gine kaka koro tijno ok yot tich mar bedo opposition kaka nyocha Gwambo Riembe mae sama koro wadwa neno gi kaka gin bende koro giriembo opposition mano Vitalis Ochieng wuod jage Mkarariu. Neno bende Ogaga kendo chako oro ote kacha kaito neno bende ote mar Steve Nyakwar Hagai. Steve wacho kanyo ni Mombasa migadini weche gichope makare kata kamano giwacho ni pod gikwayo mana jatelo ni mondo obed mos jotelo mag ODM gibedi kod orwo kapod ipango sirikal. Neno bende John Waria wacho kanyo ni jo Nyakach duto te okaw mos wacho ni wang' jowi maramogiler kapisoko Waria wacho ni kaw mos in bende. Erokamano John Waria wuod Nyakach mora ahinya. Kasto Farez mar Usao bende mor Junior mar Ataro Homa Bay East bende mor kaneno Nyakora Mogi leader we waka yueyo kawa medo kwayo gini kapok wawuoka bidango chako lidhe moko kendo ma umedo oro e nambari 3:6 kata Facebook mbui mar X bende achiel kachiel. Kwa kamano pur wan gi weche mamoko koting'o weche mag tuke manaka e Oimore. Yo, it's about time. What's up? What's up? What's up? And that's what we're talking about. Gunza Zapata Street is up alongside Jeff Koinange, Mambo. Guess what? Soon and very soon we're going to be starting a brand new morning breakfast show. It's called Jeff and Igunza in the Morning. So inakuwa tu, inakuwa bia, inakuwa amazing, inakuwa ni smoking. Hot 96. Ninasiri na Yesu yanifanya niwe jasiri kwa amani na dhiki. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *811 *382#. God bless you.
Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao. Onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Ma sigand hera, timandhoga kod kedo ne adiera. Wuowi marawera ne oyudo hera madhi loko ngimane. Adwa ng'e gima rach gi chiegino. Ne ok giparo ni hera margi ne nyalo lokore lweny. Kama kaka idwa endelea anadwa wi. To weche ma ok long'o nochako nyisore. Nyise kako rwakre, akia nang'o giri, wach nyathi. Enang'o marach min. Ketho achiel kende nyalo loko gimoro amora. Berawera ni biro duoko hera mane okawo kanono. Mama nyako na hero nyako na kabisa. En kechi kata inda wunya ndare no wacho ni ine ming'eyo ka mikelo nago mama koro an mang'eyo. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bang' wuok e yweyo ma adundo no nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien kaka wasingoni wan kod weche mag tuke. Moko kuom jong'wech mag Kenya osechako molo e pacho ka kowuok e piem mar Olympics e boma ma Paris e piny mar France. Jong'wech manomo e lap ma Jomo Kenyatta Airport noting'o jaloch mar midila mar bronze e ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi gi P. Abraham Kabiwot. Ajaba tong' Julius Yego e kind jong'wech mamoko. Kano wuoyo e kinde mane irwako jotugo e lap ma kanyo endo jakanyo mane ochung'ne jatend migawo mar weche mag tuke olero ni kaka migawo gibiro siro riwruok makedo gi yedhe majing'o del miluongo ni Anti-Doping Agency of Kenya ADARC kaachiel kod jiwo chenro mag manyo jotugo matindo mabiro ting'o nying Kenya malo e tuke mabiro. Tulipoenda huko tulikuwa tumechipanga, tulikuwa na plan ya kuwin medali ya gold, lakini hatukupata, lakini tunashukuru yenye tumepata. Na wahimiza I think in the next year tutakuwa tunarudisha medali yetu kuja nyumbani. I think it was the best Olympic for me. I showed my best and I really enjoyed it. Maybe disappointed not to get a medal with a huge distance like that, but then you saw what happened. I think for the first time in the history of Olympics, men's javelin, over 6 athletes throwing over 87 meters and only one getting a medal, 88.54. It was fantastic. It's a great potential, there is hope, and even you have heard from the coach. I think
After they come back, all of us are here. We go back to the drawing board. We strategize so that come next time, we are going to be on top of things. Tim maduong' mar Kenya matugo tuke mag hurling chano yore tuke mag pinje duto mondo Tisini World Mixed Championship mabiro e bagi e boma ma Aberdeen piny mar Scotland e kind tarik 9 nyaka 20 dwe mar 10 kapok gi yore tuke mag Pan Continental Championships ibiro bagi Canada kochakre tarik 27. Tim mar hurling midila mar bronze e tuke mag Pan Continental Olympic Qualifiers mano bagi higa mar 2022 e piny mar Canada kendo tieke thuolo mar 7 e tuke mag higa mag 2023 nikech nok mar timo ikruok makare. Radoko ni tim no osechako timo ikruok margi makare alap ma Kasarani tim no pod nitiere kod midhiero mathoth ka alap ma Baraf mayudre e magawa ma Panari pok giyudo thuolo mar timo orako. Tugoni itugo e orako gino ma omiyo riwruok matayo tukego kwayo sirikal mondo mi okonygi yudo alap ma Panari mondo gidhi nyime gi ikruok margi. Because when you travel, you are expected to meet the world standards, which is playing on the ice. As you know, the only ice rink that you have is in Panari Hotel. But since last year, we've not been able to train over there because we've been frustrated by the ice rink manager. The CEO Panari Hotel can intervene and allow us to do practice there on the ice so that maybe we can be able to catch up with the game. We thank the government for supporting us last year. Yeah, we will not disappoint. We'll try and bring a medal like we did in 2022. Right now, what we really want the government to do is to help us gain access to the ice rink. Yeah, it will serve as a boost to the young boys and women training right here. Gikanyi mwateke chendo maro imore nyakwaro mgajwangero kamano kuoma kete manakera mugi TV are chakruok nyaka giko kaka ne wakwa imoniga kodwa mbaka mano bendegi mitemo agoniro kamano kuoma bedo kodwa nyaka no achaki nyaka sichegi mor marwa kendo kinde duto okiwewa kendwa kendo wan bende wasingo nikech isechiwori mar bedo kodwa wan bende wabro medo mi mago ma mi puonj gi ng'eyo e thuolo ka thuolo mi yiero Ramogi TV we walim dhe moko kaka no wasingo Wudi Nyakobura Achuka Derek Ochieng kawuok Chemelil Gole Yago Village wachoni congratulations to our legends. We are very glad. Kongole ne team Kenya, they have done it again. We are very glad with their performance. Amoso mana mama Nyakobura Gibroni Longone Victor Ochuka Gijawde Mama Wendy Kagintiri Mbakazi Camp Musobe former school Lela Secondary Fraternity wacho kamano Wudi Nyakobura kasto Ian Kantiri Sondu Ramogi neno maler Winam Cinema Makoro Warito kasto Nyaringa Alfred Alwocha winjo Ramogi TV malera enya kaintiri ungo e Karungu wachone moso jo ungo e FB Club kagintiri Riat Madaras kachiel kod wadi gilungo ne Ondigo Junior kaso Michael Wudu Yoma kagwa Ramogi TV neno malera enya Jackson Osiaga kawuok seme Ramogi ler kabisa kendo Dickens Odhiambo Lo Wuda Lego Nina from Kariadudu Nairobi kagin kod Archbishop ilongo ni Ouma Nyongesa Marcelo ile to kod Helen Oriedo giduto gikete Ramogi TV moreja manoja bondo Ramogi donjo yo makara enya potgi paka ne Emmanuel Wanyonyi Bishop Okoth Okoyo Wodi Nyasaga Oredek Mobentiri Sigomre embacho ne weche manyeno semolone kendo mora enya gi Ramogi TV. Nanoka Collins Omondi wacho kanyo ni Amos ne Daddy Cool wacho ni ka ing'e nyingno akawo mos emano nying mar obaptisu mar God kocha baptisu Daddy Cool word sunan God kwerukana raha Pascal Maria haneni kachain bende kaito Ken Msafi wachone huyo yenga ulore tuned in kama kawaida wachona mora henya gichendo ayalo pola neni kacha in bende kaita no bende ote Marmacelas Orindo wachone en bende kaka pile wechegi okweo Koroni Day vaneni kacha in bende kachiel gi Remi Ochieng wachono bara akambi jasirongo kaumos mar Remi kaito bende aneno kanyo ka ote kama bende ochwal gi
Samuel Oyugi kenda paneno tema bendene wasesome kinde mokalo Ivo Lando wachone madhare wechegi chope eyo makare. Presenter Dennis Sang bende wachone embe entie kodwa kata kamano kowinje dholuo to wachono kete mane Ramogi TV. Alano be Sharon Daisy wachone en bende kaen Choka Republic wachone tuned in kama kawaida. Vini Kolwal ndani ya Ramogi wachone oseche Kendris Panyango bende wachone en bende entie kodwa echenro. Efi Maina hero kamana ahinya ka entie Nyeri en bende wachone wechegi okweyo kata watin jojwati. Mamora ahinya Ramogi diendo loud and clear gwenge mag Asenetoi wanenegi wuonwa Godon gi nyithindwa duto te. Ben Mary mano Peter from Asenetoi kino Asenetoi nitire kanye. Brighton Brian nyakwar Oguga from Sigweng Karwoth mane gwenge mag Alego wachone mora ahinya gi weche manyien. Sheldon kawuok Masogo Ramogi neno maler gi jomigori kuya pod dhiang'ie lach mane gima wacho dhiang'ie lach ibro kenga moromji. Ng'ato wacho kae mia mano Samuel Oyugi ni apenji ni to oneno ka in gi del maber manyaringo dak ne dhi Paris. By the way, siganda ng'eny. An gi midila mang'eny kora ka. An gi midila mar ng'wech mita 200 gi 100. Karo oneno yo makare. Yes. So tugo pira anyalo ringo mita 200 gi 100 bende. Kamane antire manatie kane poka biro ka. I was the reigning champion for 4 consecutive years, 200 and 400. Actually, chieng' moro, coach moro nong'isa ni Bati, idwaro training ma serious mar dweche 3. Michama kuno mwogo maber. Mwogo to ni migori. Tidhi pap tiringo. Then 200 meters you can do under 19. Ingeni chekanodo karingo 21 seconds. You can do under 19. Kitimo under 19 you can easily go for the to the national team. Koro enani koro Eduoko wachiende ko wameo ka ginyingi. No. Kodwa ne akelno midila mane. Dikelno bunde berana no kigoso mai lite. Risasi de winji. Wajmar bunde to osiepa mashemoto nyalo go sigande. Ai lungo ni multi-talented. Nitire kod poko modhuro. Apane Sharon unjo tim ni poko pogore. Niso ne tinga. Ani makora donge list mar Sharon. Wach gi fa kuom mano bende. Neno bende kanyo ote marodero mak otho. Wacho ni en bende kaka pile wechegi okweyo oko kata matin. Na kia ka Samuel ong'i mona no Kenya ringo. Kani ong'e nade kata kamano. Chal ni ong'e chal bed ni en gi ng'eyo moko matute weche mag ng'wech. Yes. Wageno kamano. Neno bende ote mar Otieno King of Shilo wachoni akondani. Neno bende Professor Golole wachoni endo mor gi lendo. Ote mar Mwiti kantie Meru bende wachoni en bende wechegi okweyo oko kata matin. Nelson Muga wachoni osedonjo kendo akondani kaito Trevor Junior wacho kanyo ni Ramogi TV lera ahinya. Aya wacho ni nyinge Trevor Ombija Junior. Aya Makveni Ben bende wacho ni juja weche gichope yo makare. Max bende wacho ni en bende kaka pile hen kodwa echenro kachiel gi Atomaiza. Duto nyakora mgajwangin ote mabendo chwal kai kata kamano nikech sana no kodonda kachiel kende trom sangwen mar Otieno Jojbati. Wayie ahinya ni ibedo kodwa chakruok nyaka giko. Steven ndio wodero makadem kachiel koda Sharon mawuok Masara Omosi kasto Lakzone kawuok Rongo. In bende aneno ka intiere mane gichakruok bedo gi giko. Wan bende dwa gombne dwa bedo dhi nyime gi somo kendo med somo ote to nikech koro thuolo yino ye wakwa rusko ne wakwa rusa kiny bende odiochieng' machielo. Nyasaye koro timo ritowa kiny wachakwa rom kao kamano to oganda duto ma wahambla Nyasaye mondo mi oritu kendo erokamano kuom keto Ramogi TV thuolo no duto te Josia Kababa oganda mawuok Kisumu City, Homa Bay, ngine kanya kama tiere jo Canada, Shal mandatory, May optional.
Kod jo Migori dala Nyasaye mondo obed kodu jadu mora mora manitiere oko mar Kenya kata i Kenya kod ng'at mora mora mokete Ramogi TV be ni samoro kiunji dholuo to nikech yiero Ramogi TV in bende puonj gi pak nyinga en George Bati jaloko mar osebedo Wilson Ochoka oriti masani Jasuna Ragana kaachiel gi joraha duto ka Uasin Migori County jogod kweru Jokababa oyaure uru nind maber nyinga Lydia Okeo elo team maduong' mokonyo neno ni weche gichopo ni kaachiel gi reporters magwa duto e counties bende jachung weche marwa Ken Muga kaachiel gi jalno abendo wantie kod studio ka mano wuod Malimo Philip Ochieng kaachiel gi jaloko mar Wilson Ochuka Ernesto wuod na Chumbi gi Chalo bendo wacho duto ne onindo makare nyinga Lydia Okeo orito masani